hiyo siku. Kapod wantiere gwenge go jakom mar riwruok jodongo mowuok Kimbo mar Kenya Philip Masinde opoyo josiasa kuom tayo campaigns mag kinde siasa. Kane oloso gi jofwambo dalane gweng ma Mwamano e kaunti ma Busia, jatend migawono machon mar tich medo kwayo jopiny mondo bi wuog oko mar goyo ombulu kar kelo telo makare ne piny Kenya. Masinde en jaod bura machon manambale e kindiga ma 1988 nyaka 1997 komedo puoyo mokalo jolar Comtend Kenya kokwayogi ni mondo gibi giyie kod duoko tok yiero mabiro timore kiny. Masinde majegni 89 okwayo jodak ma Busia mondo bedie opara manyime nyayo kwe e kinde ma Kenya dhi e yiero. Na ninafurahi japokuwa kulikuwa na kidogo mambo imeenda vizuri. Kile kitu ninataka kusema, kampeni imeenda vizuri na tumemaliza. Saa hii kitu ambayo tunabaki ni kupiga kura. Na kwa niaba ya wazee wangu wote wa Western Kenya na Kenya mzima, nataka kuapili ya kwamba watu wajitokeze kwa wingi wapige kura. Hata kama wasipotaka mtu ambaye amesimama, waende wapige against huyo mtu. Wakitaka yule ambaye anasimama awe mtu yao, waende wapige. Kwa maana wasipopiga na wanaacha yule mtu ambaye hawataki anaendelea, hawatusaidii. Kwa hivyo wote wajitokeze waende wapige kura. Na wale ambao wakiwa upande wa opposition wasaidiane tujenge Kenya ambayo itakuwa acceptable kwa sisi wote wa Kenya. Kawangado tong kendo adhi e gwenge ma Kadhwadh nam chumbi moko kuom rowere makeno ratiro mag oganda e kaunti